Lupo e kaunti ma Migori onyiso luoro margi kaluwore gi rem keto chenro makare mag ikruok ne koth mapek ma igeno ni dhi chwe pacho ka mano koth mar El Nino. Jolupo go dwaro ni piny owacho ochiw negi puonj mowinjore kotenore gi kaka ginyalo ritore e kinde kodhno, ka koro gintiere kod luoro mar yudo lal e kinde ma kodhno biro chwe pacho ka. Jafwambo marwa George wamiyowa lerno koya e kaunti ma Migori. Sa saya kao chak dwe mar 10 mar higani, igeno koth mar El Nino pacho ka kao lwe kod milome ma osegol kod piny owacho. En koth no bende osekelo kibaji ne moko oganda e kaunti ma Migori, kata bed ni piny owacho mar kaunti ma Migori osewacho ni giseketo kenge makare ma oting'o keto omenda maromo milion 76 mar kedo kod midhiero ma inyalo kel kod koth mar El Nino. As a county government, waseketo budget maromo around 76 million ma ka ng'ikruok ma El Nino kelo to wabro bedo gi emergency response. 97 mane El Nino timore dwe mar 11 ne oyudo ka El Nino no odwanyo sori ma sori nolokore chuodho lelo, nolokore dipo dhiang' ma kwang'iyo gi sani kata kiwacho ni obiro kaka wajoma gino noyudo ka to koro waywaka ni samoro makosa cha nyalo timore nade, nyalo duoko, nyalo medore kendo. Jolupo e dhowadno masori e kaunti ma Migori gin moko oganda e kaunti ni mantiere kod kibaji ka otende kod koth mar El Nino ma igene pacho kae. Wan kaka jomodak sori ok wadak kama ber ahinya, to dawaer mar nyiso jowa modak kuonde ma ka koth obiro to nyalo hinyogi mondo gidar gia kuonde ma richogo ginyalo sude gode, nikech ka giweyo ma samoro kodhno biro mogik kuomgi to nyalo kelo chandruoge machalo thoe, gik moko nyalo dhi, nikech mwaseneno nyadi modhuro kata ka ok El Nino kende. Kuma wantiere bende dhi bedo waneno ka koth chwe mang'eny, wan ka gi shida mar yo, ok wadhi kata transportation nyalo bedo matek. Jolupo giwacho ni bedo ni luoch dhi bedo e kinde mar koth mar El Nino dek gibed kod pek e twoyo omena kaachiel kod timo chik mag lupo e dhowadhno. Wan gi kidanga kata kibaji nikech koth biro kama pek malich miwacho, to El Nino kosechako chwe kaka mane waneno 2007 cha ne ok wan gi kwe ma kendo bende osemayo wakwe makende, nikech wafwenyo ni omendwa dhi fuwo, wadhi kwamo kama wadhi yude yuto onge, omiyo wakwayo sirikal marwa ni ka giyie to gikelnwa masinde manyalo twoyo no omena. Jatend migawo mochune alwora kaachiel kod midhierogo mag apoya e kaunti ma Migori Caleb Opondi oyango ni gisetimo limbe e moko gwengego ma igene koth mar El Nino nyalo kelo midhiero, kendo gisechako keto kenge mopogore opogore mar kedo kod midhierogo. Aikore nikech wabro yudo kata mana e towns magwa nitiere culverts ma odinore manyalo miyo flooding bedo kata mana e towns wasechako yawo culverts gi mondo ka koth bro biro to yud kama pi nyalo kadhoe mondo kik wayud flooding in our major towns. Oganda e kaunti ma Migori mawuok e gwego ma koth mar El Nino nyalo kelo pi oula kendo koro kel midhiero, nyaka sani koro osekon mondo koro ne ni obedo ma otang' kendo gidhi e kuondego ma oting'ore malo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dakika